Wadhi e kaunti ya Migori, komiti mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobede kind ODM kod UDA mabende ong'ere kaka 10 points agenda kod josiasa mondo bi onene report magibiro golo oketie tim. Giwacho ma kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 go pok oketie tim kaka nowinjore otim. Jojuma negiler. Mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 manobede kind ODM kaachiel kod UDA mabende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda kawo tende kod winjruok 10 gi kawo odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo moganda e kaunti Migori wach ni gidwaro nene lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ni sirikende mag loch gwenge kod tiyo makare. That when devolution came, it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketie tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne ni winjruok manobedo e kind ODM kaachiel kod UDA oketie tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. There should be political goodwill. Monomigino be implemented to the letter. Gima wagombo ni NADCO timnwa maber kadang'we yie. Mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Kamiti ni maotele kod Agnes Zani kaka jakomare onyiso morgi kod duoko magido kuom jo Kenya kabende gisingo maneno ni paro ma jo Kenya ogolo motendo kod winjruok 10 gi idhi keti e lipod gi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. NADCO report an agenda achiel kuom 10. Koro kiku focus the NADCO report ahinya to weyo chiko modong' ka. Nikech chiko modong' ka bende gin mana important kaka NADCO report en important. Fatuma Ibrahim achiel kuom jokanyo kamiti ni wacho ni gigeno ne lipot margi magidhi chwalo idhi ketie tim kendo kodhi chalo kod lipod mamoko manyaka sani koro pok oketie tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Kamiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjruok 10 kata 10 points agenda bendo kwa josiasa kod jo Kenya duto mondo kose gi lwedo e chendone magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric of governance in Kenya with regard to fighting corruption. George Juma, Ramogi TV, Migori.